Mano e kama pache owacho ne nobedie. Erokamano. Nyakwar Mogo Ajwang', mopogore kod ote masanja ma bende wasomogo, tinende meko ma aoyaye osebedo ka en achiel kuom chenro ma oganda jo Kenya koro luwo kinde ka kinde. Kweth mag jotelo ma bende ok ung sirikal lwedo osemaki kuom kinde mokalo chien. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino yande omaki kawuok Mombasa e paw ndeke ma Jomo Kenyatta kendo lorne oko mar dwaro mar katiba Nyakwar Ramogi Ajwang' kendo nochopo e nyim doho kar saa 11 mano mar odhiambo. Wach ma bende jolony e weche mag chike bende pod temo fuono kinde ka kinde. Jomadongo wan kama chalo nade nikech mopogore kod ng'anyo gi nek ma waseneno ni ang'e nitie obila mamoko bende ohinyore. Sani koro en meko ma kong'eyi ni in ng'ama osebedo kokawo chung' moridore to kamoro imaki titeri kama ok ong'ere. Achiel kuom jorito mag jakom yande omaki nyocha opimo sigande malit ndi Jay Bonyo. VOJ e wachako ka wawacho ni gik matimore sani gin gigo matimore mok chal ni wan kod katiba. To adiera makende ok gichakore e sirikand William Ruto ka. Kata mana ndalo Uhuru Kenyatta mane gin e telo gi William Ruto. Gigi ne timore. To ok en gin gik mabeyo nikech sama polis omaki nitie kaka chik oketi ni komaki to bwo seche 24 nyaka chopi e doho. To giwach gimomiyo gimaki. To kapod gineno nonego gibed kodi kanyo ka gitimo nonrogi to gikwayo doho mondo omigi thuolo mar bedo kodi kuom ndalo ma gitimo ang'o ma gikwayono. To bende chik wacho ni komaki Nairobi ka e nikech idwa timo maundu kata nitie gima ipango Nairobi ka to keti mne doho ma Nairobi ka e. Ok maki tiringo kodi alanda piny ang'o tek ka ji dhano ogo koko tek ibiro timo ang'o? Okay. An gima aneno ni sirikal timo mana kaka awacho. Sirikal temo buogo ji. Gitemo thiro dongruok ma katiba nomiyo ja Kenya maketo lwete tek pepe lwet ja Kenya. Ni ka nitie gimoro amora marachni to in gi duol mar wache. Nikech sama koro ineno komak Babu Owino no, moluor kode manyaka min ode wuogi madhi go kambi police station miwacho ni entie ekigole kete kele doho Nairobi ka. Nyisi ni kane nitiere ng'ato kendo machielo mane dwa wuok oko to kwero sirikal kaka Babu Owino timo to koro ibedo gi luoro. Ka nitie ng'ato kaka Anthony Oluoch kaka vijana ma yande omaki ma jo Jacaranda bunge la wananchi ka to koro ibedo gi luoro. Ka koro in ng'ato ka Pauline Njoroge ma ndike Twitter to gi Facebook to yande osebedo ka kwero sirikal to wacho gik ma sirikal ne timo timake kamano nyiso ni Fred Ogweno ni bende kane gi duonde moro to koro luor iolo luoro kuom oganda mondo oganda kik wuog matek to magi nyalo timore mana ka sirikal bong'eyo notimo marach nikech sirikal matiyo maber mano ochiko oganda gik moko to timo dwaro mana gi chiko ogandago ok bed gi luoro nikech ng'ata ng'ata mowuok oko ni dwa kwede to japiny bende ong'eyo ni a ito aonge in marino ikwedo ga kweda so kuma ibiro tere mabor kuma obiro dhiye ga kweda marego onge to kapo notimo marach mobende ong'e notimo marach to oneno ka ji chako lose te ka koro donjore gi gik ainagi mitho mak ji mondo otimgo nang'owa obuog ji mondo ji oluor mondo koro ne anena ni ber abera en mo amoya kata rach kaka rach sani e piny mathurwa kae. Fred. En mana mbino mar keto luoro kuom jopiny nikech jomoluor tayo yot kise keto jok man gi duol nikech ing'eyo ni kata mana kuom sani.